Yorok mapeko kwa kodon bura mar UDA kin jotelo mag duon bura no. Governor ma Embu Cecil Mbarire ma jakom UDA ywak ni jotelo moko manyo yore mag tulego oko. Lemo mar jakom ne mar gisebedo ka gibago romo moko e kaunti mare ma ok gikaw pache. Walter Nyabaga ntiere kod ler. Kata odoko ni ber chama lote ot mokwe moingo hadhori ng'e ot makoko nitiere chal mar ywaruok mapeko kwa kodon bura mar UDA kama jakom UDA Cecil Mbarire bende ene gavana ma Embu wuok tung' mosuo kod jotelo moko sirikal moko ni temo gaje kendo duode duon bura no mar UDA. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Juma mokalo jalup jatend piny Kithure Kindiki notimo rombe kod moko kuom jotelo joale kaunti no ma Embu romo mosekelo liet ne gavana Mbarire kochech ne nyalo mwonyo tende e kaunti no. Mimi sijakuja hapa mzaha, sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Kuna tabia ya serikali kutengeneza problem alafu inakuja kuleta solution. Wanatengeneza insecurity ndio waweze kukuja kutatua security. Juzi hapa Embu Mheshimiwa Kindiki amechukua machopa 20 kukuja pale Embu kurudisha chief ambaye walifuta kazi. Kata kamano moko kuom jokanye duon bura mar UDA moko ni jakom UDA Cecil Mbarire ocham mana nyanje wi kaka osetayo lemo no mar jakom UDA mago muting'o seneta Boni Alwale jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji moko ni Mbarire ore mnyiso chia mar telo lemo mar jakom UDA. Nimeona gavana wetu analia usiku na mchana ati amefinywa na Kindiki. Wewe muimba wa kujidunga, mtu aambiwi pole. Hauna uchungu. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Rigiji kazi, ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale, ukafanya ukarabati, ukamtoa mpaka kwa chama. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Rawere mag riwruog MDD owuok oko mar siro sirikand manywanda magikoni en mano makoro bioriwo wi oganda kendo chalo dongruok